when that happened, I moved to Ajib House where Ramogi's office was, and SK came there, and he thought I was the secretary, but actually I acted like one in Ramogi's office. Since then, he's been with us through very many journeys. And SK, I want to thank you so much. Thank you. For being around. Thank you. For the Odinga family. Thank you. May God bless you and bless you abundantly. Nijo thurwa mantie adwa wacho ni osiep mar joka Jaramogi kod SK en osiep moa mabor. Ochakore higa mar 90 akiane en gachiel 90 kanyo 92 to nen ng'at mane Jaramogi ohero kendo ng'at mane Jaramogi wuoyogo machiegni. To kane Jaramogi odhi, in fact the last time mane Jaramogi Ajib House, SK nen kar kanyo. Aeto SK ukowe nyaka piny from 5th floor kowe nyaka piny on the ground boidho mtoka bowuoyo kode bokode ni mondo rit yowuote ariyogo eko. And osetiyo maber, oserito gi nyaka sani. Amor nobiro kaka wuono mondo bendo biyo gono osiepni oriti. Wagone erokamano mondo Nyasaye oriti kod family ne to kod joge duto jok mochiego. Erokamano. Thank you. So, Yeah. now We will take us. we can sit. They're saying they want to settle the retreat first back in the house. Okay. They want to settle They there. want to settle. Okay. As our dignitaries retreat back to the house, I would request that the rest of us go to the other side to set up. Nyakoro mgajuang mano kanyo jakom mano mar Royal Media Services SK Macharia mabindo tero ywak mare ne mama Idah Odinga mano kaluore koda tho mano